Paro mine ma hikgi oniang' mane otelo ne piny Kenya e piem mar tuke mag adhula e piny Afrika ma milambo e chak higani, sani giikore ne tuke mabiro timore e pinje maoko. Romo mar nyasino obagi ne achiel kuom minego e kaunti ma Uasin Gishu kaka Joyce Oloo leronwa. E dala Gertrude Mungai e kar dak ma Muteu, kaunti ma Uasin Gishu, welo nochopo kar romgi kendo alam makende mar goyo erokamano kadhi nyime, wende mamoro chuny nower kendo chiemo notiel e mesa mar pako jatend tim mar mine ma hikgi oniang'. Tim mar mine ma hikgi oniang' ne ofwadho bandech Kenya e tuke mane obagi e piny Afrika ma milambo. Sikujua ati ndege ilikuwa, nilikuwa kwa ndege ndani. Nilikuwa nafikiria unaenda panda ndege kwa uwanja. Nikauliza, na ndege iko wapi? Mbona tunatembea juu na ndege nyingi iko nje? Sasa tutapandia wapi ndege? Kuingia ndani naona watu wanapeana makaratasi, nasema hii namba iko wapi? Hii namba. Sasa mimi nikauliza, na ndege yenyewe iko wapi? Nikaambiwa uko kwa ndege ndani. Ndege kuamuka ina shake. Sasa mimi kusema leo kwisha tena. Nyaka sani, minegi ma hikgi oniang' geno ni gibiro rwako mine mamoko e tugo mar adhula kendo miyogi thuolo kaka yor konyo jowetegi. Sisi si kucheza mpira peke yake, tuko na 5 thematic areas. One of them is health and wellness. Health and wellness in the sense that ama ma grannies wakikuja kwa kiwanja na kucheza, hiyo maugonjwa inaisha. Ya pili ni conflict resolution. Watu wakiishi ama wakiishi nyumbani, kuna shida ndogo ndogo, hata ile watu wanaweza kosa kusalimiana hata mwaka mzima. Tuko na tournaments yenye iko mbele yetu. Tuko na ya Zambia ambayo ni iko karibu, alafu tuko na ya US na ya France. Si tunasema saa hizi safari ya wasee ni kutembea, si kukaa nyumbani. Mimi nataka nishukuru sana. Sisi tumefika mahali tumefika kwa sababu ya Royal Media Services. Lulu Hassan mwenye alinianzia hii, alinianzia hii kazi ya mpira. Sikuwa nimekanyaga studio, lakini siku ile nilipata Lulu Hassan, roho yangu ikatulia, nikasema kumbe siku moja utaweza salamia mtu kama Lulu Hassan. Gisani minegi ma hikgi oniang' hikore mar dhi piem e adhula e piny Amerka kod Ufaransa. Joyce Oloo, Ramogi TV.